Jotelo mag Kenya Kwanza kotel ne kod jalub jatend piny Ngire Kithure Kindiki obedo gode bende sirikal mar Manywanda ka giwacho ni en mar riwo jo Kenya kendo tero chenro mag dongruok e kuonde duto ma pacho ka. Jotelo go bende oseyo kweth makero sirikal tesre kuom nyayo siasa mar dhoudi e pacho ka giwacho ni kwethno ok owinjo otel e pacho ka. To kaka Joyce Oduor lero bende gikwayo jopiny mondo omi duol matayo yiero e pacho ka IEBC thuolo mondo obi ota yiero makare. Kagiloso e kar chung od bura Mashinyalu e kaunti ma Kakamega, jotelo masiro sirikal lwedo kotelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki owuok tung mosuo kod kweth maketo sirikal tesre magiwacho ni osechako kelo liet mar siasa e pacho ka. Jalup jatend piny owacho ni sani sirikal oketo maino mare e weche mag dongruok ma ok siasa. Wenye wanangojea kushindana na sisi watungojea huko mbele. Saa hii hatuna time ya kuingilia mambo ya siasa kwa sababu hakuna campaign, hakuna uchaguzi. Tukutane pale, kila mtu atatoa rekodi yake ya ile vitu alitetea ikakuja Kakamega siku ile alikuwa na kiti kubwa serikalini. Jotelo go bende oseyo kweth maketo sirikal tesre kuom bedo gi akweda mar dhoudi kagiwacho ni sani sirikal ma Manywanda ma jatend piny William Ruto odonje kod jatend ODM Raila Odinga oketo maino e tero dongruok e konde duto ma pacho ka. Hii timu yetu tunaongozwa na William Ruto. Sasa wameshikana na Raila Odinga. Hii timu mimi niko pale, kila mtu ako pale, na tunataka tuongee mambo ya wananchi, sio mambo ya viongozi. Unaona viongozi wengine anasema anatoka hapa Kenya kwenda Marekani kuangalia watu ya kabila yake. Huyo si Mkenya, huyo ni mkabila na hastahili kupewa nafasi ya uongozi. Tunataka kukumbusha wale ambao wanaeneza siasa ya ukabila ya kwamba sisi kama timu maendeleo tumeweka Kenya mbele. Ewi weche mag duol matayo weche mag yiero pacho ka IEBC, jatend migepe Musalia Mudavadi odokne IEBC kowacho ni IEBC en duol ma ochung' kar kende mawinjo mithuolo mar tayo yiero e yo makare. Kuna tofauti kati ya serikali ya Kenya na taifa la Kenya. Kwa hivyo IEBC itasimamia uchaguzi wa kila mtu kutoka kule mashinani hadi juu. Kwa hivyo nataka wale ambao wanajaribu kuleta porojo, let us not undermine the integrity of the IEBC. Bende okwedo jogo mawacho ni ichan kwalo mbulu mayiero mar 2027 kowacho ni jatend piny William Ruto biro sero mbulu kowuok kuom jo Kenya e yo maler kendo kaluwore kod chike ma pacho ka. Kazi ya Ruto si kuiba kura. Kazi ya Ruto ni kutafuta kura kwa mwananchi kwa njia ya demokrasia na kupeana mwelekeo na uongozi kwa taifa. Kwa hivyo wewe kama una fikira za kuiba, tafadhali usiweke Ruto kwa fikira zako za kujaribu kuiba kura. Joyce Oduor, Ramogi TV.